waloso ne bende kutinde ga duoka ma ben jatend piny Kenya nochiwo kanyo nikech bende ne en rakruok makoni kod kochan kane omiye thuolo niwinjo kaka oloso owacho mainly no wacho no mabiro rado e ombulu tabiro nyiso programs matimo mane mashall set me free although you go ombulu the programs but kigo kwande rigiji gilanga to pudo de nayombo gidi yudo MPs na MPs ogidi bedo ko gidi gine en mane presidency to ko de yudo koro koko yudo koro go koko tigo koko pap koro ganyalo rewo baba osiepne orengo binadano ne kono sefuna be ne kono koro gigo eko ketok pap oganda luonyo nagi Weda giri Abdul giri bende wangni ubede e kucha mung'eyo ni magoko machuny kon badi meya nyarogno no ndosna matin to kone Weda be goko ngaji mwase bede mitwe iktuo kana we reject it in Jesus name. Erokamano ahinya. Hakeni nduku ni nene yo machal nade nikech odiochieng' manyoro nitiere oganda ma bende napako nyaka seneta ma Nyandarua